Yawre tarik en 12 dwe mar aboro chieng' tich abich ma bende koro jo Kenya pod rito gi lia ahinya duoko ni to wuok odiochieng' ma kawuono koso kiny kod odiochieng' mane. Mano bende weche ma bende sani koro mako jopiny. Kata kamano an go boke kae The Standard gi The Daily Nation duto te ma bende koro mi kayo kinyi ma sani iluongo ni Jesse Omondi. The battle for 50+1 mane e wach ma bende koro miyo oboke kama The Standard ka Nation to bende wacho ni Raila Ruto share Nyanza MP slots ni kanyo wadang'iyane to gin ang'o ma bende dhi nyime kanyo. Nyaka gi sani koro iwuoyo wach mago mag kora kuma bende koro irita ahinya kendo kalore kanyo to koro boke seche ma bende ne gigoyo chapa ni koro kalore kod kwan mag gi mago ma bende koro ne giseyudo ni Ruto ne nitiere koro kwan atamalo 49.8 kata Raila nitie 48.7 mago ma bende koro milion 3.1 mar Ruto to kod milion 3.1 gi meche moko bende mago mag Raila Molo Odinga. Winners and losers, big names field voters wrath. Iwacho kanyo ni nitiere joma oloyo to kod jogo ma bende koro oyombi nyowuoyo kendo en wach ma bende koro kelo buok ahinya ne jo pogore. Joshua Kutuny wan godo kanyo mag joma no oyombi, John Munyes, Sarup Mishra, Chris Omalwa, Justus Kizito, Enoch Kibunguchi, Chris Omulele, Sospita Jamong, Naomi Shaban kod Maoka Maore aneno kanyo Rahim Dahoud, Mohamed Ali, Mary Mase, Ronald Karuri, Karolo Mondi, Musa Simra, Mongi Kunjuri to kod Jeremiah Lemurkai mage jogo ma bende koro noloyo mago koro mi mago jogo ma bende koro notimo ma bende koro noloyo to kod ma kwano kongo ka gin mago ma bende koro noloyo dolar. Where the numbers are, constituencies nitiere kae bong'eyo kanyo constituencies mago bende kaka koro Raila noyudo ombulu e constituencies mopogore kata kod chung' mag buche onyise gi kae kendo gintiere kaka kura nowuok kanyo nowuok ne jogo ma komo mar kero gol mana constituencies kaka bende koro ne giyudo kura kata bende kaka NTV oketo duoko mag gi mosanya The Standard oboke ne mar The Standard kaka oketo duoko go mabende nyaka ne chop ne gigoyo chapa kanyo. Constituencies submit forms 34B on second day of tallying. Iwacho ni koro odiochieng' mano mar ariyo ma bende koro ne ichwalo moko odiochieng' ma kawuono. Bone tipo kae mag joma no win kata joma no oyombo opogore. Keen sense of urgency at Bomas as Kenyan await election. White smoke rito kanyo joma na chapa bende konyiso ni to ng'ama bende koro loyo jo Kenya sani koro keto wangi ahinya. Ibro neno kae graph ma bende koro golo ka balance of power. Kenya National Assembly wacho ni koro Azimio oseyudo kombe kanyo already 70 ka UDA kata Kenya Kwanza oseyudo kanyo 66 gi duond buche mek gi mago bende koro tenore ka jo independent bende oseyudore 4. Yellow wave sweeps away Azimio sympathizers in South Rift. Ibro neno kanyo gwenge mago mag South Rift mano kaka Kericho kaachiel kod Nandi. Kericho Bomet ibro neno kanyo mago ma bende South Rift. Ibro neno kanyo jogo mage ma bende koro oyombi kae en wach ma bende koro nitiere kanyo. Nitiere Francis Kimeme gini mago joma bende koro Nderitu Muridhi mago joma bende koro oyombi kanyo. Voters show more faith in women by electing them on top position. Tido moyier kanyo mene ma bende oseyiero riwo kanyo Gadhomi Wamshomba, Millie Odhiambo, Rosa Buyo, Irene Njoki, Martha Wangari, Tabitha Karanja, ka Charity Kathambi kaachiel kod Jane Kihara mago bende koro no oseyiero kanyo. How Junet Wives campaign for MP to his victory kaka bende koro jaod Junet bende koro no ose campaign maluongo ni Deka Jama kaka bende cho campaign Junet maber Masuna East ma bende koro nena achiel kuom joloch. Embakasi East MP Babu Owino chako loyo kendo Green City turns blue as Azimio win most seats. Iwacho ni Azimio county ma Nairobi City gi loyo kombe 10 to kod 3 wi 10 kod 7 giwe 3 kende giwe 4 kende kuma bende achiel en independent achiel ma giwe ne jo UDA gi yudo kombe chiegni te. Ruto's UDA clinches 11 parliamentary seat in Uhuru's home county mano ma Kiambu kombe 11 UDA bende koro oloyo. Limuru MP John Kiragu celebrated the turning center yesterday. Veteran shown the door by new guard of young aspirant leaders. Ibro neno kanyo joma bedo yombi osenya man gi Jimmy Angwenye, Chris Obure, Sam Ongeri, Wafula Omenyin, Joshua Kutuny
Kimani Ngunjiri, Olago Halocha, mago joma bende koro oyombi yiero no mabende koro no dhi nyime kanyo. Boneno kanyo kaka bende ni to jomage mabende koro oyomboge gin ji mathoth ahinya. Boneno kanyo bende Raila's party bags prime seat to reclaim lost glory in the stronghold. So wacho kanyo ni nitiere duond bura mar ODM mano mar Raila oyudo kombe mathoth ahinya. Boneno tipo kanyo mabende nitiere Mombasa County kochacha kama bende Michelle iluongo ni Sudi Michelle mar ODM mabende noyombo kaka jalno mag jaod bura manyien mabende moyier mano Mamvita. Boneno tipo kanyo. Our campaigns were organized and the message of 6-piece message was more coordinated as much as we were getting resistance. Mano John Mbadi Jakoma ODM. Mago weche bende koro nitiere kanyo kong'iyo gi weche mathoth kendo nitiere nyaka IBC ref UDA nitiere kanyo kaachiel to kod Azimio ka gin rem kanyo katun bende lero mbele kanyo weche mag tuke ka anena ite ma oboke mano mar The Daily Nation bende wantiere kanyo. Raila Ruto share Nyanza MP slots. Wacho ni koro Nyanza nitiere kanyo kuma bende koro ni Ruto nitiere koma bende yudo moloyo ahinya kaunti ma Nyamira gi Kisii moko timo yudo kaachiel kod Kurian to bende koro no yudo kombe ka Nyanza bende koro chuno ne gi rew. Rosa Buyu nitiere Otinda Molo mar Arieda Joash Nyamoko Manoth Mugirango mano ja UDA Kaluma Silvanus Soro bende oloyo kaachiel kod Nyaribari Chache ma oyiero Zahera Jahanda. Ite kai boneno tipo kama pogore ma Bomas gik mane bende timore kuno pogore joma mor joma bende igi owang joma ne ok mor gi gik ma bende timore kuno pogore ka joma nyiso certificates gi loch pogore ma bende kore neno kai. Drama at Bomas as presidential research verification begins wacho ni weche thoth ahinya kendo koro en wach ma bende ing'iyo. Parliamentary seats kombe go ma bende koro osedhi oket kai kendo yudo ni MPs mago mantiere jo Azimio gin 139 mago mabende jo Kenya Kwanza gin 120 jo Independent gin 10 moseyier MPs mabende koro dhi yier gin 10 ma idhi wal gin 12 mago iboneno graph kanyo gin weche mathoth ahinya. Kod kuone matulo bende wuoke matin. Mohamed Ali mano chako yier kendo Nyali kocha Faisal Bada Mzambweni kaachiel kod Mishimbuku Malikoni mago jogo mabende koro oseyudo kombe go mantiere kanyo to kod jogo mamoko bende oket tipo negi kae jogo mabende koro yombi Nderitu Murudhin Jeremiah Kioni former Kiambu Gavana William Kabogo kod Moses Kuria kaachiel kod Kanini Kega mar bende nitiere kanyo gweng' mag Mount Kenya. Wantiere kae to kod jogo politician and incumbent were left licking their wounds. Nitiere kae ji mabende koro oket picha gi kae. Boneno kae nitiere tipo Atogoing Kipipiri Amos Kimunya mano ma Jubilee Nakuru Governor Lee Kinyanjui oketi mane kanyo Susan Kika mago to koro oketi picha gi kanyo. Crusade North MP elect bende nitiere kanyo Alfred Mutai kaachiel kod ng'ama yier kendo machielo Bahati kocha en ma Jubilee miluongo ni Irene Njoki. Nitiere gin mana weche mago mag yiero. Chebukati ants big kudos from poll observers from job well done. Wacho kanyo ni jochuo wang' wacho kaka Chebukati otayo yiero makare ahinya kendo koluwore gi chike mane ogol gi Supreme Court 2017 ni onego bed ni nono maber to kendo kura ma lando en mano mowuok e polling station kilando godo ker omiyo itime yoro makare. Kimilili MP now 6 anticipatory bail jabura ma Kimilili mabende karo chako yier kendo Didmas Baraza odwa dhi doho mondo mi koro kik kata bende ya weye gi bail kango osemake kaluwore kanyo kod nek mabende tude godo ni jotimo chieng' mabende kore gombo. Lejano mabende pod ne manyo kendo obila nosegolo siem mondo mi ne kaka onyalo ochop ka obila mapiyo kaluwore kod nek ma kamano. Gin weche mabende koro nitiere kae e to boke go somo gin weche mabiero miyo ji koro arita duoko go mabende biro gol kod duol mar IEBC ayanga e kinde ndalo 7 kaka chik bende koro riti masani nyinga Jesse Omondi.